Happy Sabbath janeno mar Lolwe TV kendo pod omosi ni Happy New Year nikech en Sabato mar ariyo. Arwakini machiegni ahinya chenro mano mar wuodh geno year 2021 nikech koro juma mokadho ne ok wayudo thuolo mar bedo Iloson, kata kamano kore mabende wanyalo yango ni mae bedo wa mono mokwongo e studio kae mano mar Lolwe TV. Chenro mar wuodh geno kaka matai pile biro bedo ka tai nyinga Jesse Mako Jokan kae gi jodolo magwa bende koro wadha chako godo bende wachako godo higani nwatieko kod higa mokadho mano jayalo Dickson Odiwuor mar Kachoka SDA Church kaachiel to kod jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central. Bende wadhi ng'iyo anena koro ni tang'o mabende ne bende wawuoye thuon wach mabende wadhi ng'iyo kwota mokwongo iluongo ni Isaiah, buk mar Isaiah. Ang'o mabende koro wadhi ng'iyo kapok ang'iyo ni tang'o mabende wawuoye jumani. Wakwongo ida lam kowuok kuom jayalo Charles Odinde. Walemo wuonwa man malo wagon nyiero kamano nikech higa okadho moapo kwachopo higa manyien. Duong' gi pak odogni Nyasaye mangima nikech herani miyo wa thuolo nyadichiel mondo chak wabedie TV tinendeni e Sabato mar ariyo e dwe mokwongo ni 2021 we mondo ng'ere ni mintie wabed nyithindi kipuonjori kodwa to moloyo gi dho Isaya wuod Amos e nying Yesu wakwayo. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy New Year. Happy New Year to you. Nikech reko konenore higani. Amen. Arwako machiegni ahinya kendo e Sabato ma kawuono lesson. Wachako gi Sabato mar ariyo. Ok ni wachako gote mabende wantiere. Chandruok mar telo. Mane wabende wach madwa ng'iyo anena kawuono ka wach wich wuok e buk mar Isaiah 6 wesne 1 wacho ni e higa mane ruoth Uzia othoe ne aneno ruoth Nyasaye ka obet e kome moting'ore malo kendo moluor ka lawe morwako opong'o hekalu. Mane wach wich mabende koro wadang'iyo kachako kod jayalo Dickson Odiwuor. Chandruok mar telo e bugni mano mar Isaiah mabende wadang'iyo the first 3 months. Erokamano ahinya wagoyonu joneno mar Lolwe TV erokamano kuom siko kakikete kanyo mar mondo giwinj puonj ma Nyasaye kendo wamoso gi duol mayom ahinya ni Happy New Year. Wan e puonjruok mar ariyo mana kisewacho chandruok mar telo. Kendo wadhi nono chandruoge moko mane obet ahinya e piny mar Juda kaachiel kod Jerusalem. Nitiere chandruoge moko mane obet e piny mar Juda kaachiel kod Jerusalem to wadhi ng'iyo ane ni to weche nogik nade. Mano omiyo wach wichruok no e buk mar Isaya wuod Amos 6 wesni 1 mawacho ni e higa mane ruoth Uzia othoe ne aneno ruoth Nyasaye ka obet e kome moting'ore malo kendo moluor ka lawe morwako opong'o hekalu. Wachno wadhi rado kode nyime ka wadhi medo puonj lesson kendo wadhi fwenyane kaka Isaya wuod Amos noneno gik moko kaka ne gitimore kendo kaka noneno teko mar Nyasaye kod kaka teko mar Nyasaye nolwar kuome. Wadhi neno gi achiel kachiel. Wach moro jadik lesson kelo kae mamit kabisa ma Confucius notimo nade notemo kelo. Penjo moro ne biro maduong' kabisa ni ang'o gini manyalo dwarre e weche mag telo. Namba 1 wanwang'o ni e telo chiemo nyaka bedie moromo. Namba 2 gige lweny nyaka bedie. Asto mar adek en ni adiera ben nyaka tim nade nyaka bedie. Mang'iso ni weche adek gi ka ok obetie to telo no ok bed telo mantiere kare. Mano miyo ka jandiko ni nopenjo wach moro ma bende mite niya ni to ang'o ma ka ng'ato nyalo weyo kuom adek gi. Tawinjo ka duoko biro ni kapo nono waweyo chiemo to nyalo bedo maber dipo ka adiera obeti e piny. Mang'iso niya ni ka ong'e wach ni mayom kabisa to fweny ni adiera kara dwarore e telo moingo weche mag chiemo. Mano omiyo jandik lesson dwar nono kodwa achiel kuom chandruoge moko manobetie ta ahinya e piny mar Juda e telo e gik maricho mane otimre bang'e. Mang'iso niya wadhi ng'iyo chandruoge manobede e piny mar Juda kaachiel kod richo moko mane otimre to bang'e no Nyasaye bende nyalo golo nyithinde kuom richo moro mane gitimo. Erokamano puonj. Jalo Charles Odinde, chandruok mar telo king'iyo picha kanyo be nitiere gimoro monyiso chako nwage ka. Godo kelo background mar Isaya wuod Amos. Yes. Kendo joma ng'eny kia Isaya. Achiel kuom jonabi noluor ahinya
ma jandiko moluongo ni Gospel Preacher en Isaya. Ondiko weche madongo ahinya kaka 1:18 wacho ni biuru koro wapor wach. Kendo Isaya 1 ni emokoro wach Emmanuel ibiro nyuol. Isaya 1 ni ema wacho ni hol nduto kaachiel gi bugni mondo din nikech jawar biro. Kaeto 53 ondiko to sand Yesu nikech an ngimawa mondo wabed mangima. Kaeto mogik Isaya wuoyo kuom ouru joga. Ka ja oneno pichano kata ng'ama ok ne to ondiko ni pala nitie kama iluongo ni ligangla. Telo ka telo bedo gi gimomiye momako. Eka ligangla ni miyo joma chon mar jatelo no. To mumba kaachiel gi japicha ka to golo ligangla motur. Tiende ni kaeto gosembo bende oket kanyo to gipogore. Nyiso ni Isaya Udamos history wacho ni odak e ndalo mane telo ber gi ndalo matelo richo. Oneno joma nie telo kaeto jomigole telo. To ma to wuoyo kuom chandruok mar telo. Ka wadhi nyime jowinjo gi janeno, wadhi puonjore weche madongo ma Isaya oneno. Kaka nokorogi, kaka gibiro gitimore, to gibergi gi sacha gi sani. Erokamano ahinya, wang'eyo kanyo mano chandruok mar matelo. Wang'eyo anena ni koro chak tiche, mano ma bende koro wang'eyo tarik 3. Mano chak tiche ma bende koro wang'eyo wachne. Ruoth otho. Basi chak iwacho ni idag aming'a ruoth. Ruoth otho, idag aming'a ruoth. Erokamano ahinya. Ang'o ma wachne modang'e? Jalo Charles Odindo tiyo kod weche malich ahinya miwuoro. Kendo Isaya Udamos e jalno ma janabi mobedo kuom loje 4 chutho matimore ka onenogi kaachiel kod wang'e. Oneno loch mokwongo, chako oneno loch mar 2, kachiko loch mar 3, kachiko loch mar 4, to neno kaka gine ringo. Omiyo on kod neno moromo kaluwore kod kaka lojegi nobet. Koro ka wachopo e chak tije Nigleson wacho ni ruoth otho. Asto wacho ni idag aming'a ruoth. Owacho nitiere maduong' ahinya e buk mar Isaya 6 wesne 1. Kendo ka isom buk mar Isaya 6 wesne 1 dhikel ni ndalo ma ruoth Uzia notimo nade nothoe. Mangiso ni ruoth Uzia otho. Nigleson keto wach moro ruoth otho, ruoth motho ni mano koro Uzia. Kosa wacho ni ruoth otho, tasto wacho ni Uzia osetho. Asto dhi to wacho wach moro ni idag aming'a ruoth. Koro ng'at ma owacho ni idag aming'a ruoth, koro mano Nyasaye. Koro Nyasaye ma wacho niya idag aming'a timo nade ruoth. Nyiso niya Isaya kalure kod paja Nigleson kelo wach moro niya ni en wach ma ataro manare ni Isaya noneno lek mar ruoth maler. Oneno lek mar ruoth maler. Kendo osiko e ode ma en kalu mare e higa mar ruoth ma dhano otho. Nyiso niya e thuolo ma indiko buk mar Isaya 6 wesne 1 to ndiko ma Nyasaye wacho ni Isaya noneno ka wach gimoro e fweny. Gima Isaya noneno en niya oneno duong' mar Nyasaye. Ka oseneno duong' mar Nyasaye to oneno ka ruoth ma bende dhano noluoro bende timo nade bende tho. Mangiso ni nitiere gik moko 2 matimo nade ma Isaya nene fwenyo. Nigleson chako kelo wach moro machal gima dwaro mondo atiego ni kata doko ni loch mar Uzia ne en kuom kinde malach kendo ne en gi dongruok. To kane Uzia osedoko motegno kamano nobedo ang'ono sunga. Mangiso ni sunga mane odonjo no Uzia. We akelni wach moro ma jawinjo nyalo winjo. Ne kuma mar Uzia orumo gi dhoho. Yani ng'ato ni nen ng'ato mani kod huma kabisa, kendo nen ng'ato madhano noluoro, kendo notiyo tich maber kabisa. Ta ariwra kod gima Ezekiel wacho niya, to ka ng'ato timo gik maber kuom higni gana kaachiel kod gana, aso dhi otimo richo asto bang'e odhi otho. Bende dikwane ka ng'at makare adier. Ndiko ma Nyasaye nok wacho no kanyalo kwane ka ng'at makare. Aso chako wach moro matiyogo niya, to ka ng'at makare ka ng'ato ma jaricho obedo abiro jaricho asto e giko mare to loko rombo bedo ng'at makare, bende dikwane ka jaricho adier. Ndiko ma Nyasaye wacho niya ok anyal kwane ka jaricho. Koro wach mogik en niya ruoth tho ka jaricho kod dwarruok ma Nyasaye kodhi e kendo mar misango ma Isaya Udamos kong'iyo gini. To Nigleson wacho ni tiro pogruok maduong' mobedo e kind Isaya kaachiel kod ng'ano kod Uzia. Ang'o mobedo pogruok e kind Isaya kaachiel kod Uzia? Megi mobedo pogruok e kind Isaya kaachiel kod Uzia. Isaya neno fweny mar Nyasaye manomiyo neno gik madongo mag Nyasaye ka Jehova luonge mar mondo timo nade mondo ne gigo. To Uzia to dhi kama Nyasaye okwere ni kik obedie.
ma jodolo kende monego bedie asto dhi to muomre we awege kanyo japuonja bro bet duogo jadolo ruodho tho idaga menga ang'o ma tho mar Uzia bende koro nyiswa afwenyo history ne kare Nyasaye ka ondike muma oketo ji e loch kendo golo emomiyo komi Uzia thuolo mondo obed e loch to Mumbo wacho ni gimuchako duogo thage mogik en sunga jasungo ng'e ahinya ni sunga biro kapok ng'ato lwar ka oseting'ore malo tang' ahinya nikech sama idho malo no ng'e ni lor be nyalo bede to Uzia ka lor to lolo marach manyiso ni tho odonjo e kit ngimane to richo matimo moduong' mana kaka ne Isaya puonjowa jomoko nitie magolo kata misango e kendo mar misango to lwetgi otimo remo ne wasomo juma mokadho ni ugolo misango ndiyo jawinjo gi janeno golo ndiyo to lwete otimo remo kotimo gimiluongo ni forensic liberal spiritual auditing to yudo ka gik mane ngokaro gigene ogolo gik moko mage emomiyo Uzia ka sunga odonjone to gore piny kae to tho ondike Ezekiel 28 ni kata man jachien maberno ne ng'ama lich miluor ne en malaika mochwe maler ndi to sunga nodonjo e chunye mowacho ni abiro idho malo mager koma malo chieng'ni ma jachien nolware kendo achako afwenyo mondike Luka 18:14 jasol osuru gi jafarisayo Yesu kelo mifanoni ni ipimo ji ariyo ng'ato achiel odhi ka ogo agoge wacho ni alemo diriyo afungo akonyo ji kae to ng'at machielo to kulo wiye wacho ni an jaricho te manade ng'wonona Yesu wacho na adier kuom ji ariyogi ng'ato achiel odok dala kane maber mono en jasol osuru moseng'eno jaricho chande odog piny e tiend Yesu pride comes before fall kare afwenyo jawinjo gi janeno ni Uzia to Nyasaye oting'o malo to gima koro nege en sunga tang'a ahinya buk mar Isaya puonjowa kuom sunga mating'o jotelo malo chako duoko piny erokamano ahinya mano wach mano mar ruoth otho idag aming'a ruoth mano koro nyiso ruoth maduong' koro iwacho ni Uzia notho ka jadhoho bende koro nokoyiene kana donjo e od ruoth magi gik mabende nobiro nikech nodonjo kuonde moko onego bed nodonjo kuonde monego joyalo gi jodolo emodongi nikech muma wacho ni tang' ahinya kata misango moko kik icham kok jadolo gige jadolo wene jadolo jokalawi obed jokalawi koro odonjo ma koro gimotimone ni koro obedo gi dhoho koro dhohono e tuo mane Nyasaye omiye kaeto bang'e to tho kapok odhi break wang'e na maler mabende koro ang'o mabende koro idwa nyiswa kae yudo ko okete in quotes wachni nowache kanye erokamano japuonj watieko chak tich kod wach moro ma koro nyalo kelo moro matin ni tho mar Uzia kapok onyuol jawar higa mar 740 kelo chandruok maduong' ahinya mar telo ni jo-Nyasaye onge ng'ato mano kampen jo-Nyasaye mohingo Uzia ndiko ma Nyasaye wuoyo e buk mar weche mag ndalo 26 kowacho niya Uzia nogolo hembko mag Satan mana kaka wuon mare notimo omiyo ka chopo kang' ma Uzia tho to ndiko ma Nyasaye wacho wach mamit niya ni jo-Nyasaye nobedo kod kuyo ahinya nikech ang'o ne gineno ka ng'ato mane nyalo kampenigi mondo gilu dwaro ma Nyasaye ng'ato nosenindo mano miyo ka wadonjo tich ariyo mawacho niya maler Jandik Lesson golo wach ni e buk mar Isaya wuod Amos 6 wesni 1 nyaka 4 kendo kanyo waneno ka Isaya neno duong' mar Nyasaye Jandik Lesson ne wacho wach moro mamit niya ni kara Nyasaye kelo fwenyruok ni nyithinde e yore mopogore wanwang'o ka Isaya 6 ema koro Isaya nwang'e fweny ka Nyasaye dwaro mano motimo nade mondo ti kode iye kanyo Jandik Lesson wacho wach moro niya Isaya dhoge nomoko ka Nyasaye koneno Nyasaye kod wang'e mano kend gima nyalore mondo ng'ato one Nyasaye kod ang'ono kod wang'e nyiso niya mano nyiso luong mane Nyasaye oluongogo janabi Isaya Jandik Lesson chako wacho wach marinya ni ruoth tho ka Isaya pok oyudo fweny nyiso e thuolo ma ruoth ne dhi ka tho nonwang'o ka Isaya ne pok onwang'o fweny ang'o mabiro pachi jawinjo kata janeno malolo TV en niya ni chal kagima Uzia nodino ni Isaya chopo ote moko mano omiyo e thuolo ma Uzia otho to Nyasaye fwenyore ne Isaya mondo kodi jo Juda kaachiel kod jo Jerusalem ne ya
ni podi onyalo hoyo dhod chunygi. Kara tho mar Uzia no ya weche moko atieko kod wacho niya. Isaya koro ne nyaka bed ni en gi gima lich miwuoro ni janamini. Kuom adier Isaya koro ne en nigi adiera kuom ng'ama ne tayo weche kata doko ni ne oneno gik mane timre gi oko. Jandik Lesson cheko wacho niya, ne gidwaro winjo ote makende gi hoch ni Nyasaye pod nen kod joge. Koro watiyo ko wacho niya, Nyasaye pod nigi joge kata doko ni piny onywande kamano. Erokamano. Joserafi wacho ni maler, duol ma bende koro nowinji. Gin gi buombe auchiel. Ariyo gi uyogo, tiendegi, to gi geng'ogo wang'gi. Tiende kuma gintie en kama ler. Amos 3:7 wacho ni onge gima Ruoth Nyasaye timo ka ok onyiso jotichne ma gin jonabi. Emomiyo fweny tuch ne Isaya. Jandiko wacho ni Ezekiel, Daniel, Johana, kamano to gi Isaya gin jok ma Nyasaye ne tiyogo ko okelne gi lek ma gineno. Emomiyo Isaya neno polo ndalo ma Uzia thoni. Oneno ka joserafi to osiko wane maler to piny koni to ji othoe. Tiende ni Daudi wacho e Zaburi ni kana donjo hekalu mari eka nang'eyo ler mari. Tiende ni hekalu mar polo ma piny ne pelika mar polo kocha chalo gi gik ma polo gik mane polo ler. Emomiyo hekalu en achiel kuom gik maler. Serafi to mor kendo gigone Nyasaye ni maler. Jodongo 24 bende mor gone Nyasaye ni maler to piny ka to Uzia otho. Tiende niya ka ng'ato Nyasaye osemiyo thuolo mondo bed mangima mondo tim tichne to sunga gi tingruok osedonje tidwoke piny. Koro thone ok lich nikech samoro thone no biro miyo janabi moro thuolo mondo dhi nyime. Polo tiyo gi weche mopogore kit ngimawa mondo timgo injili mare. Kare to polo to moro amora gimoko dhi kawaida to watho piny ka. Nyisa wach mayot niya kare gimoko nyalo timore kati onge kata antie. Eneno mar Lolwe TV wan e chendo mano mar kidieny mano mar lesson chendo mar wuodh geno. Wadhi nyime kata kamano wada ywe waduog wang'e anena machielo wadhi ng'iyo ne ng'ato moro manyien. Pod wan e Isaya 6 sani lesson mar 2 machak higane kendo dweno mar 1 2021. Bang' thuolo machielo kaduogo kendo wadhi nyime gi chendo. Machiegni janeno mar Lolwe TV Sabato ne chendo mar wuodh geno kidieny mar lesson. Pod onego kiyawo tipo mari en Lolwe TV. Kamae kaka bende watime ga chieng' Sabato kinyi machal kamae. Omiyo gi thuolo ni ne wan e lesson. Kendo koro thuon wach ma bende nwang'e en chandruok mar telo. Mano lesson mar 2. An gi jayalo Charles Odinde kachiel gi jayalo Dickson Odiwuor mafuono ni tiende kotenore gi muma to kod bende kaka entiere kotenore gi ndiko ma bende koro okete kae. Jayalo ne wang'iyo ng'ato moro manyien. Jayalo Dickson ng'ato moro manyien ma bende koro nwadonje. Erokamano ahinya. Wach moro waogo maduong' kabisa ma ng'ato moyawo Lolwe TV nyalo fwenyo niya ni Uzia tho kanitiere tungni malich e weche mag siasa. Mae kelo ni wach moro niya ni kara Uzia noseweyo duong' mar Nyasaye e thuolo mane oseweyo duong' mar Nyasaye tungni nobet. To Jandik Lesson tiyo kowacho niya ni maler nyiso niya ni polo dwaro mondo kata nyaka jo Nyasaye mondo gibed jok maler. Koro tich adek Jandik Lesson wacho niya ni ng'ato moro manyien ma ka isomo buk mar Isaya 6:5 nyaka 7 to idhi fwenyo weche moko. Jandik Lesson wachon e thuolo mane oserew dho Isaya kachiel kod mach. To Isaya no bedo ng'ato matimo nadi? Ng'ato manyien. Yes. Mang'so ni no bedo ng'ato mopogore kod ng'ato mane nitiere chien kacha. Wiki kwil ni Isaya e thuolo manoneno duong' mar Nyasaye to buok nolwaro kuome openjore niya maka kasaneno Nyasaye to pod atimo nade? Pod angima. Mang'iso niya ni e thuolo no ema Nyasaye noloke bo bedo ng'at manyien manyalo tiyo ni Jehova Nyasaye. Jandik Lesson chako keto ni wach moro niya e sanctuary hekalu emana jodolo emane nyalo chopo e nyim Nyasaye kama ler koting'o tap mach mar wang'o ubani. Mang'iso niya e thuolo ma Isaya ochopo kanyo kama ler ma Nyasaye to gini kelo ni wach moro niya ni Nyasaye ne kod mission maduong' kod Isaya mondo chop ote moro nikech ang'o Jehova kalo boundary.
Jehova kalo boundary kod Isaya kama onego bed jo-Lawi kende ma gin joka Harun ema onego bed ni gichope. Koro Isaya matimo nade chopo kanyo. Kara Nyasaye nyalo chopo kang' moro nyalo kalo boundary. Number 2, Isaya none ru Nyasaye kata odoko ne ok en jadolo maduong'. Nyasaye yie mondo Isaya onene, to Isaya pod nitiere kod ringruok mar wang' chika, to nok en jadolo maduong'. Ng'ise niya ni gik moko nokethre modhi mabor kod dwaro mar Nyasaye, to Jehova Nyasaye ne dwaro yo monyalo duogo nyithinde kuome. Wach mar 3, ni kobedo kaka en no e nyim ler mar Nyasaye mana nitie e sanctuary ma iye, nofweny ni ka oweyo ni kowe e yo mayom mare kod rem mare, to chutho ne ok onyal chopo ote manoluongne. Ng'iso niya Jehova koneno yom mar Isaya, to chune mondo rewe kod mach mondo ote ma Nyasaye otimo nadi mondo chop kare. Kara Nyasaye golowa kama wantiere to oketowa okang' moro mak mana mondo water ote moro mar Nyasaye. Erokamano. Erokamano. Ng'ato moro manyien, Jayalo Charles. Joshua ochung' e nyim Nyasaye kae to jachien wacho ni ne kaka Joshua le. To ikone ni oyo ng'atni lepe milonyone kae to en mana ogenga mogole mach. Ang'o mo mach opim go ka? Tiende ni ka Nyasaye dwa oro Isaya, to Isaya wacho wach moro wacho ni kana neno kamano na ywak aya e lichna nikech an dhoga rach, joma dago machiegni be dhogo timo dhogi richo. Mana kaka ja mzungu ng'eyo ni from the heart speaketh the mouth. Gima Isaya wacho ni ae chunye to gole dhoge. Emomiyo kong'iyo dhoge to wacho ni ok aromo mar wacho wach Nyasaye. To polo timo rieko moro, ikawo genga gi mach maliet moyudhie kendo mar misango tirewo go dhoge. Kaeto Jayalo duoko niya era ote manade ora. Jeremia bende kane idwa or to nomino wach to Nyasaye nokone kane pok onyuoli naseng'eyi masewari kendo naseyieri. Tiende ni polo temo mondo oti kodwa kata bedo joma richo kamano. Joma mokadho nosomo Isaya 1:18 biuru mondo wapor wach kata richo ukwar karemo kamano analog gima gibed marachar. Tiende ni Nyasaye wuoyo kaka Paulo wacho ni koro kane madak to Kristo dak e iya. Kod en chwech manyien. Teko na gi teko ni janeno gi jawinjo en niya kaka ichalono polo nyalo loki teka ni seyie mondo ori. Ok lich kaka dhano sepimoi, bende ok lich jomodak buti machiegni. Gima lich en niya bende yie mondo ori. Ka Nyasaye kosemulowa to ochako lokowa kaka en modwaro. Tiende ni samoro nyalo paro na romo dhiote to kare pok aromo. Polo kanena kopima gi barometa mag polo to ka ok aromo. Ogolo gimarach kuomacha. Emomiyo ruoth jakane Nyasaye oneno ka ok oromo to ndi korot mene tekel uparazin opimi oyud ketemamo oyud kirem wan bende samoro warem to Nyasaye kao ogenga maliet to ogole kendo mar misango to mulo golewa. Koro weche mowacho ok magwa to mag Kristo. Ora mano wach mabende Isaya no owacho ni en jalo mabende koro wang'e ne na chik mar ruoth to temo mulo gimano mabende wadhi donjo kanyo chik mar ruoth. Erokamano ahinya. Jalo tiyo kod wach moro man gi nengo ahinya ne mach. Janeno nyalo penjore ni mach ma itiyogo kaya en mach mane. Wach maduong' ne duol mar wach mokoro wacho ni mach ochung' kuom puodhruok kendo opuodho richo anete moko ma wan go mag ngima. Ka osepuodhe to ibedo kod nanga marachar. Nanga marachar ni Yesu kende marwake. Koserwake to kuri neno ng'at manyien. Mano omiyo Isaya ka osemi nanga manyien to koro oko neka owacho niya ruoth koro timo nadi ora. Mano omiyo e buku mar Isaya 6:8 wuoyo kuom chik mar ruoth ni bang' mano ne awinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya ere ng'ama da or. Nyiso niya gimomiyo sani ok nyal ori en niya pok irwako Kristo. E thuolo ma ng'ato orwako Kristo to ore bedo mayot kendo mano omiyo jandiko mar Nyasaye wacho niya ni ngara ng'ato kosebedo kod Nyasaye to wach no yidha dhod chunye mak mana mondo ng'isi jok machielo mondo yware machiegni kod Nyasaye. Koro jandiko losen wacho niya bang' mano ne awinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya ere ng'ama da or kose ng'ano madibed jaotena. Anto ne adwoke niya era an mana mondo otim nadi mondo ora. Jandiko losen wacho wach moro mani kod nengo manyalo kelo pi wang'. Luong mar ywak mar janabi Isaya. Wafwenyo wach moro niya kara luong mar unabi kata luong mar janabi no ken luong minyiere ma kawuono dhano nyiere thurwa ka.
kendo noken luongu ma ng'ato nyalo nwang'o kod nyiero kata luong ma ng'ato nyalo nwang'o komor, to nen luongu ma jandiko moro wacho niya ni jachien ok nyiergo, jachien ok gogo mbaka mathoth, to jachien igolo kod pi wang' ka wadhi nyim Nyasaye kowacho niya jaduong' yie mondo res ng'atni kuom anete magang'one mag piny. Mano miyo e thuolo mane iluongo jonabi to ne gin jok manoyie e tho kendo ne gin jok manoyie chandruok mak mana mondo ote ma Nyasaye ochop kare. Wacho wach mogik e yo moro machielo nyaka bed ni ne oseluonge mondo obed janabi, manyiso niya ni e thuolo ma chopo e Isaya 6:8 ma koro Isaya iluongo, to kara polo noseluonge chien kacha, to kata kamano Isaya wuone ko timo nade ne pok ong'eyo. Wach machal gi mogik ni Isaya 6 janabi chiwre en owuon ni ote makende ni, yani Isaya ka ochopo okang' ma koro osepuodhe kod mach mar nyarombo, to koro chiwre kendo jaduong' koro kawa mondo abed gir tich mari. Mano miyo Jorumi wacho niya ni gir misango en ringre na, gole ka gir misango e nyimi, agolo chunya ka gir misango, mak mana mondo tich mari otimo nade mondo odhi nyime. Erokamano japuonj. Jayalo chik mar ruoth mondo wadonje ne odiechieng' tich ma tich abich. Afwenyo ni mana kaka jandiko moro wacho ni ka onge remo to onge misango. Kendo afwenyo ni jok Nyasaye noluongo jotich Nyasaye te ne gichandore ma githo malit miwuoro. Isaya buda musobo somo history mare kaka notho king'ade serunde ariyo. Iyudo ka rembe ne chwer malich kendo wuoro kumoaye. Tiende ni jotich Nyasaye odiwuoro kelo kamano ni jomoluongegi namba 1 nyaka gibed jochir. Namba 2 nyaka gikre kuom gima biro kiny. Ing'eyo jomoko nitie moluongi maparo ni tich Kristo en mor pile ka pile. Nitiere ywa. Emomiyo jotich Nyasaye 73:17 Zaburi wacho ni to ne nadhier nono nyaka ne adonje hekalu mare eka awinjo gima timore ne joricho e giko. Tiende niya jaricho ka jaricho gikone bedo marach moloyo. Ne wasomo history mar Hosea kaka wakode kacha, kendo wasomo history mar Isaya e ndalo modak e ndalo ruodhigo. Kata ne ruodhigo thot ne weya ruodhi 4 te ndalo reign, ndalo kit ngimagi. Isaya neno gene to githo. To gima ne dhiera kaniya emomiyo Daudi Paulo wacho Ibrania 4:16 emomiyo wasuru nyim kom duong' Nyasacho mang'won mondo kechwa kendo konywa kuom ng'wono e kinde ma wadware kony. Kare ng'amonego bed misingi marwa, ng'amonego bed ni koro watu wawinjo, ng'amonego bed ni koro watu wawinjo duonde en Nyasaye achiel. Nyasaye no kosemiyo wateko to miyo wabedo modhil, omiyo wabedo gi jochir. Kae to mar ariyo wabedo gi geno ni nitie geno tok liel. Wanyalo nindo kawuono to kiny obiro chier. No wanda ka Yesu biro to wacho ni oselotho, emomiyo kobiro otho onindo kae to kiny ochako chier. Kae to wacho nodhi kendo duogo omowa. Jomo biro omo gin jomo timo chir kendo nyaka giko. Ratego jawinjo kaachiel gi janeno kik iluor. Isaya buda mos gin modhine polo nikech ne gikedo motegno, kendo kano migi injili ne ok githagorego. Lewgi kano sekete mach to ne gidhaga injili ka gidhi nyime. In bende an kaachiel gi in walem ni Nyasaye otimnwa ng'wono mondo luong miwuoro obed e kinda kaachiel gi in bende. Luong miwuoro obed e kinda kaachiel to kod in bende. Jayalo en ka osesiru modhele mapiyo luong miwuoro ne. Erokamano ahinya japuonj. Luong miwuoro kaluwore kod buk mar Isaya 6:9 kod 10 nyaka 13. Ndiko ma Nyasaye wacho niya eka nowachna niya dhiyo mondo inyis jogi kama, kata dabe ni uchiko itu machal nade to kun uwinji, bende kata dabe ni ung'icho matek machal nade to kun ufwenyi. To in Isaya nyaka imi chuny jogi odok mapek mondo kik wach donjnegi, kendo mi itgi dinre mondo kik giwinj wach. Ka isomo buk mar Isaya wuod Amos 6:9 nyaka 13 to adier idhi fwenyo kama en luong miwuoro adier. Obedo luong miwuoro nade? Ing'eno dhano thothne weno kata ka odonje e kanisa to ibiro kore koro ibiro chiemo maber, koro ibiro rwakni maber, koro gimane biro dhi maber. To ni kochopo kanyo tichopo ni sechipo kana seche moko nyathino to tipenjore niya to kara kano luonga mondo abed tiji dikones to nyathina to nade? Wadwa mondo wafwenye ni kara luongwa mondo watim nang'o. Jandik lesson kelo wach miwuoro niya luongo ma iluongo go Isaya en mondo okel weche machalo kod ngero, mak mana mondo jogo kaw wach ni mondo oketi pachgi mondo ram dhod chunygi. Mano miyo ndiko ma Nyasaye wacho niya awuonogi kod ngeche nikech ok giwinj ka wuonegi kod ang'ono kod dhoga ma ginyalo winjago. Mano iwuoyo kod ngeche mondo wawinj wechegi e yo matut ahinya kaluwore kod yor ma Nyasaye. Koro magi weche ma iwacho. Tiji jatich Nyasaye kaka Musa
Isaya, Jeremiah, Ezekiel, kata mana Kristo, ne siko katimo luong kata ji odagi ote ma Nyasaye. Kara tich momi jonabi en chiwo luong mondo jo Nyasaye duto obi e kendo mar misango, mana ka buk mar Johana 17:11 niya, no ka gombo mondo kata ng'ata achiel tim nadi mondo lali. Awacho wach mugi kawacho niya, ni migap Nyasaye gi jogi en chiwo ni jogi thuolo mar timo yiero. Karo miwa mondo watim yiero mondo wadhi e nyim Jehova Nyasaye mondo Nyasaye oluongwa ka nyithinde. Erokamano. Erokamano ya jalo Charles Tiekno. Farao ome chuny matek. Kare polo nyalo miyo ng'ato chuny matek samoro ka okone ni ng'ama lich ahinya kindi gi Nyasachi. Emomiyo Farao komi chuny matek to kata gik moko ne timore to nok chune. Isaya ne ochunye tek kapok oluonge, to kosemul lewe to luonge. Jawinjo atieko kodi gi janeno ka wacho niya, polo dwaro ng'ato ka ng'ato mondo tim tichne. Ok lich kumidak gi gima in. Tiende niya, tija gi tiji en yie ni duto mwatimo nyalore. Kae to kosemiyo Nyasaye thuolo mondo donj kuomwa, to wabiro bedo gi kaka Isaya wacho niya, erae, ora. Japuonj jandik lesson tiyo wach malit kabisa machuna mondo walemgo. Ni kata dabed ni giwinjo wach ni kata ok giwinjo, to gibiro ng'eyo ni janabi moro osebet ka ni e kindgi. Mano miyo jonabi adek obedo e diere ka koni piny niya, piny opodho waringuru kuom Jehova Nyasaye nikech kanyo kende ema nitiere gi mochwere nyaka chieng'. Wagone ni erokamano osiepwa nikech ber. Yienwa mondo wabed ka mondo waluong piny kowacho niya, gibi mondo gibed ka resruok mar ngima mochwere nyaka chieng'. Mana ka ni oro janabi Isaya. Yie kokalo kuom teko mar polo mondo nyithini mawinjo wechegi olokre karingo biro iri nikech opiny maler e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Amen. Janeno malolo tigo chope giko ne wang'iyo chandruok mar telo. Juma manyien, sabato manyien en ka chenro ni okethore. Tang'o monego bed ni kore timo. Kao lesson mari bende nyalo ng'iyo mondo koro kwa biro ng'iyo. Timbende winj tende matut buk mar Isaya. Kata lesson mar Isaya. Wachope giko ka wadugo kendo mondo kora miya nena wende mago mag kapak gi thuolo ni tada wegi mano mar Heroes of Faith maling'ling gi Lamstan Ministers osemeje kaduogo ta kora miya nena wende mapak nyaka wachope giko mar chenro ne mar wuodh geno. Amen.